bang' yiero mano mar higa mar 2027 to kata mana kwaneno ute nikech Opiyo Wandayi wang'e ni jatend migawo mochung' ne weche mag teko gi modhi ting'e ni telo ne piny Kenya duto te nitiere ote mopogore opogore mathoth ma bende donjo ni to kara wuodwa ni wabiro bedo kwa paro giang'o ang'e ni moko kuom mise ma bende isebedo kichwale migawo mar teko isebedo kiloso Jakogelo wacho kama en wich kuot ni wuodwe motelo ne sitima to pod piny luwo yogo stima gwenge mathoth onge koda stima to kara chenro mar last mile connectivity ni to biro bedo ka konyo wagang'o ka wuodwe motelo ne to gwenge ma ka luwo bende pod onge stima nyaka gisani. Apenji Sharon, Jakogelo no adwaro ni kolan Wandayi minister mar stima to within 1 month, within 2 months, within 1 year piny ka luwo stima te piny nago mondo duoki tase wacho ni stima iloso gi pesa to pesa en mar Kenya mangima tachaka nyisi ni pesa moseketo piny luogi en pesa manyinda ko biro ni bed nango gi migawo jaka jawabed joma reasonable and honest, okay, kiko bed joma negative throughout, yeah. Apart from stima because ngina ba winjo radio kata TV ya winjo sakasa Maria Mungu ntie ywak moro ka bende ni jowa mane sirikal ondiki ji mano nyaka duoko kapok awuok kaendi kidwoko mano bende los kotende kod seke ni sew godo bese neno jok ma bende osebedo ka sika luore koda pichni ma bende geo gi jotelo mopogore opogore ma bende romo godo. Adam nda duoko wach mar ndiko ji tich. Ndiko ji tich ber kabisa kendo mane en one of the ways mar empowering jowa. Tanyisi Sharon anasako ndiko ji tich kata kapok abedo minister nyaka nabed mbunge asendiko ji tich mopogore opogore bo nyaka nyadonji ministry asendiko ji tich machiemoro ka iluongo joma sendiko tijego nyalo pong'o pap mar mpira to ok onego bed ni alando joma andiko tich kata joma konyo yudo tich. An ng'ana ja Kristo Sharon to muma wachonwa Mathayo 6 sura 3 ni lwedo makora cham ok onego ng'e gima lwedo makora chich timo sama itimo tim mar ng'uono ni oganda.